nyalo bedo ni ntiere chenro mane okolu malong'o, ne ntiere paro moko mane igolo ni samoro norikni gi timo chenro ma kamae. Sani wan e CBE, jonyuol moko pod wacho CBC, iyudo ka chal ka gima tuomore kama tin. Ntiere jok nyuol ma samoro onge kod ng'eyo makare, jopuonjre bende samoro en odhi adhiya skul pod otemo mondo omak concept kata gima gini oulo ni to en nang'o. Iparo nade chenro kaka noketi, be kaka nowinjo bed nodhi? Chenro kaka okodhi kaka ni idwaro, nwach kirango wach ma CBC dwaro a lot of support kuom janyuol household. Materials dware mang'eny kopogore kod pesa. CBC ne dwaro mondo janyuol obed machiegni kabisa gi nyathi gi japuonj. To kirango gomiyo sani wan gi challenge mar transition, education obedo commercialized so much. Makoro iyudo ka koro joma nigi pesa okawo nyithindgi oteri private schools. To koro public schools kaka odong' jochan. Koro iyudo ka kata sirikal wacho no giteno chenro ni, tiyudo ka ng'eng joma nyalo bedo kod influence mondo gima otimre maber nosea kanyo. Bowe nang'o, wan koro ok wan e future mar this program, wate nyithindwa kuonde ma wanyalo chulo pesa to wayudo value for money. Koro sani iyudo ka ng'eng nyithindo mani public schools gisafa nwach koro education obedo so much commercialized. Ma koro kiyudo ka koro kod dhier mani Kenya ka sani, jonyuol mang'eny koro ok nyal. To megi gik mwacho chako chon kaka elimu bora. System ni dwaro mondo watum heavy investment. Sirikal nyaka keta pesa moromo. To koro kine kasa ne sirikal nyalo lando pesa, nwaketo kata na lese kata na 100 million. To pesa no kagiko iga ochopo financial year, tiyudo ka sirikal osemuna oro kata muna 60% ma pesa no. Koro skunde ni gope. Skunde mang'eny ni gope, jota skunde koro chulo chopo ni nyaka koro kendo gidog kuom jonyuol. Sakasa nyithindo dak na ni pesa ma idwaro. Koro apani me problem osebede igni to koro chopo kuma koro o come out so badly ni koro ng'eng jonyuol onge gi nyalo matero nyithindo e school. Nwach areas mang'eny ma skunde ni kodo to jonyuol bende koro sani chopo kuma ngono. School nyoro yaw tarik 6 to kochopo tarik 12 to jo senior school be dhi school. Koro ng'eng jonyuol ni kod nyithindo manodonji kata mini form 1 gigine system machon cha. Bang' week achiel nyithindo gi bedo mondo ko donji school. Koro iyudo ka timing bende was very poor. Machon cha bende iyudo ka ni imi ji thuolo mar dwe achiel. Nyithindo madhi mbele bodonjo kata mana early January, to koro madonjo manyien gi to donjo kata mana early February. Koro ne mi jonyuol thuolo ma kudruok. To kine ka nyoro keta ji nyaka donja to gik moko bende pod njo ko ng'era ben wach iyudo ka ng'eny jonyuol until the last week pod nja gi kia nyithindi gi di skunde mege no system ne kod challenges. Koro aparo ni CBC to ne ber, lakini no wabedo kod a lot of hurry in implementation. To koro symptoms or the effect of rapid implementation mar system koro ng'isore hadharani. Michael Cornelius wacho kotenre kod kaso